Rowere kod jok mamine mohewo 5,000 mawuok e kaunti ma Busia igeno ni dhi yudo konyruok mar puonja mar pur kokalo e lony manyasani bang' yawo chenro mar puonj mag lony manyasani ayanga ma bende dhi chwalo nyime weche mag pur. Chenro no ero madhi kawo higni 3 itimo e tudruok gi duol mochung' ne chwalo weche mag dongruok e alwora mag Nam Lolwe, kambi mar Safaricom kaachiel kod riwruok mar Ustadi Foundation. Chenro ma bende okawo omenda maromo Sh120 million. Hilda Obuya nigi ler. En chenro mane obagi alap mar kar tiegruok ma Lupe mayudore e kaunti ma Busia kuma thoth jopur mane opuodhi noting'o jogo marowere kaachiel kod joma mine. Duol mar Ustadi nogolo lowo maromo ekas 12 madhi chwalo chenro makama mar puonjo jende kaachiel kod mine kokadho e lony manyasani. Kama en chenro madhi muonyo omenda maromo Sh120 million mochiw kod kambi mar Safaricom kaachiel kod Sh8 million mawuok e riwruok mar Ustadi Foundation. Jota tije duol mar Lake Basin Development Authority Francis Okae kaachiel kod Profesa Wycliffe Ochianga olero kenge magisekawo maneno ni chenro ni odhi nyime e yo makare. Kwa hivyo kwetu leo hii safari lazima tuianze pamoja. Na nashukuru Safaricom Foundation kwa vile wametuwezesha kwa hapa, lakini sisi pekee yetu lazima tushirikiane ili tufanye kwamba huu mradi utakuwa successful. Mradi wawezesha kwa jumla tunataka kuangazia vijana. Kama unavyojua vijana ndio nguzo ya maisha na the future of this country. This launch is going to be a demonstration site for all the farmers and upcoming farmers in the 8 sub-counties in Busia County. And this is going to improve the farming activities in the region because we want to move out of the normal farming and shift to the smart farming. Jakom mar Safaricom Joseph Ogutu wacho ni ageta margi maduong' en neno ni kochopo dwe mar 3 higa 2026 maromo 60% mag chuo kaachiel kod 40% mag mine obiro yudo konyruok maduong' kowuok e chenro makama. No farmer, no food, no future. So today we are here to change that narrative, and we have been encouraged that in the next 2 years we should be saying with farmers we have plenty of food and we have a brighter future, isn't it? We will focus on farming and deliberately target the young people so that they can leverage technology, they can leverage digital skills to ensure that they maximize the farming potential that we have in this country. So this is the background to the Wezesha Agri program, just to make sure that our young people are involved, they leverage technology, they leverage smart farming practices. Omedo ni rowere maromo 4,000 yudo puonj makare matiyo kod lony manyasani kokadho e timo hola mag omenda e konyo dhiro nyime weche mag pur e yudo yuto mabup. That we can link at least 4,000 youth to digital finance platforms where they can access savings, loans, insurance, all this that they need to support their agri-business ventures. So we are looking ahead that in farming you must be in a position to access funding. You must be in a position to access insurance. Hilda Obuya, Ramogi TV. Chenro mar